Irio nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng wapuonjore wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iga ka iga odiechieng machal kod ma piny ngima hingo odiechieng miluongo kacha ni World Hepatitis Day. Sech mwacho ni World Hepatitis Day wawachango en ang'o gini mwadwa ni mondo mi ing'e, en ang'o gini mwadwa ni mondo mi wapuonjre kaka nyikwara Ramogi Ajwang'. Kamora mora ma intiere yiena mondo mi arwak e chenro mar penj laktar kanyisi ni machiegni ani luonga ni Ruth Otieno kendo yiena mondo mi arwak daktari marwa obonyiso wanyinge en ng'a en nyakanyo lonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje to kachiel kachiel mana kaka sengeke no ni en weche mag hepatitis. Daktari machiegni. Erokamano Ruth, kendo arwako nyikwa Ramogi duto e twak gi nyinga iluonga ni Dr. Judith Odenyo Alwala. An nyalego to an min Kindu Bay Kanyipir. Nairobi ka athiethe siptal maduong' Kenyatta National Hospital kama wathiedhe tuoche mopogre opogre. Lony mara ni kuom tuoche mikele del gi midhusi. Midhusi gin kaka bacteria, viruses, fungi, protozoa gi mamoko. Koro kawuono wan kae mondo wapuonj jopiny achiel kuom tuoche mikelo e del gi viruses to kod gik mamoko miluongo ni hepatitis. Kawa commemorate go World Hepatitis Day matimore higa ka higa tarik 28 dwe mar 7. Erokamano kendo arwako nyikwa Ramogi duto e twak. Erokamano ahinya wamor mokalo higa ka higa en wach ma piny ngima wuoye kaka Ramogi TV ok wadong' chien wawuoye weche gi World Hepatitis Day. Thor wach en ang'o kata theme mar higa ni en ang'o nikech wabedo ga kod theme kata thor wach agenda mwa drive odiechieng' mora mora mwantiere kod odiechieng' machal kod ma. Koro mokwongo ka pok adhi e theme mar higani en ni onego wang'e kwa wacho hepatitis owacho ang'o. Ma en tuo makoch ma ogore kod chuny liver mar dhano. Koro iyudo ka en tuo ma target liver kendo iyudo ka oganda mang'eny mathoro yudo hepatitis iyudo ka liver gi okethore. To gimomiyo wawuoye en ni theme ma higani momiyo nyaka wang'i wach hepatitis en ni wadwaro ni mondo wa break gimoro amora manyalo miyowa kik wagore kod hepatitis ma waseyudo ni ketho chuny marwa. Wadwaro ng'ado tonde te motweyo gimoro amora manyalo geng'onwa gorruok kod tuo ma hepatitis. En niya, kapo ni vaccine monego bed ni wamiyo nyithindo onge, to koro kaka sirikal nyaka watim ang'o? Nyaka wamany vaccines go mondo mi ji oyudgi. Kapo ni ok wapimre, waringru kwa dhi osiptal mondo ng'ato ng'e chalne mar hepatitis nikech hepatitis nyalo mako ng'ato ang'ata kendo nyalo bedo ni wuotho kode to king'eyo. Kapo ni yien ema onge to yien go mondo wamany mondo mi wagore kod tuo ma hepatitis. Kendo piny mangima World Health Organization dwaro ni kochopo 2030 ma wana gi matin ne higni 5 mondo wachop 2030 onego bed ni onge ng'at ma kendo tho nikech hepatitis. Koro mano e gima duong' ni wadwaro chodo tonde te manyalo monowa bedo ni onge hepatitis e Kenya kae kochopo 2030. Kamano. Moro inyalo pimonwa kaka laktar molonye weche gi isewachonwa kacha ni ber ka wang'eyo ni onge ng'at monego bed ni wito ngimane kotenore kod chandruok mar hepatitis. Koro watimo awareness wayawo wi oganda mondo mi ng'e ni tuo ma kama anitiere to tuo ni thothne okedo kod chuny okedo kod liver kod weche makamano. Mano kiki mwatimo mondo mi oganda ong'e koso. Ng'enyne en wapuonjo ganda kaka koro gimwatimo sani ni wapuonjo ganda wa mondo ging'e ni nitie tuo miluongo ni hepatitis to en tuo minyalo geng'. To bende kapo ni iyude ang'o mitimo? Be inyalo chopo osiptal? To be inyalo dhi mondo pimi mondo yud ka in kod hepatitis nikech nitie gik mang'eny makelo hepatitis e del. Nitie kapo ni rembi oriwore kod ng'at man gi hepatitis inyalo yudo hepatitis.
mano iluongo ni viral hepatitis. Ene mong'eny, viral hepatitis ema ng'eny. To wacho ni hepatitis en tuo yoyote mabiro gore kod chuny. Koro yudo ka chuny no okuot kata en kod kite nikech in gi hepatitis. Koro gik moko kaka gimoro kaka kong'o be nyalo kelo hepatitis. Hepatitis en chunyi liver mari okethore. Koro nitie gik mang'eny manyalo ketho liver mari. Kong'o en achiel kuomgi, ama kapo ni imadho gimoro ma is toxic, nigi kwiri, bende nyalo kelo ni hepatitis. To ma ong'ere mang'eny en viral hepatitis, ma wan kod hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D, hepatitis E. Gibiro e yore mopogore opogore dendwa, kendo gikedo kod chuny e yo mopogore opogore, kendo kata kaka ithiedho gi mopogore opogore. Koro ka ng'ato nyisi ni nge hepatitis, nyaka idhi osiptal, yud ne en hepatitis mane, to en ang'o minyalo tim, ang'o minyalo tim. Kendo gima be waketo ne muhimu higani en ni jok manyalo yudo vaccines mondo chopi osiptal mondo yud vaccines. Koro wamiyo sirikal tich nonego ging'e, kata mana county government kata national government onego ging'e ni onego wabed gi vaccines, nikech ibiro yudo ka hepatitis moko kaka hepatitis B onyalo wuok kuom ng'ama miyo to dhi kuom nyathi ma pok onyuol. Koro konyuol nyathini to onego bed ni miye vaccine mar hepatitis. Koro mae lony mwadwa ni waket kuom oganda wa, nikech inyalo bedo ni nge hepatitis tipek. Kipek inyalo nyuolo nyathi ma bende nyalo bedo gi hepatitis. Koro nyithindo ainago iyudo kotimang'o, inyuolo gi ni to nego bed ni miyo gi vaccine. Koro mage tonde ma wagonyo ka vaccines onge to waket vaccines. Ka in iwuon pok ing'e halini, ring mondo idhi osiptal mondo ing'e halini. Kapo ni tuo, sirikal onego bed ni miyo jok man gi hepatitis yien mondo mi kik hepatitis neg ji kochopo 2030. Wamulo kacha kidieny mopogore opogore mag hepatitis. Awinjo kimulo kacha A, B, C nyaka D, nyaka E, to kata kama indiketo maino A, B ka A. Mulna pogruok e kind A gi B, pogruok e kind gi mana kiketo gi e yo machuok nikech onge kod thuolo mwanyalo ng'iyo gi godo matut mondo mwang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich nyaka bedi ni entiere kod hepatitis. Koro kakale mapiyo, hepatitis A to kod hepatitis E. Wacho ni A, B, C, D nyaka E. Hepatitis A gi hepatitis E gidwa pogore matin nikech en kapo ni chamo gimolil. Gibiro gi pi ama chiemo molil kichamo. Koro gini biro yudo ka in kod tuoche mege ich, idieo, ing'ok, iyudo ka iguonyori seche moko. Mano A to kod E. Koro marach ahinya manego ji en hepatitis B to kod hepatitis C. Hepatitis B inyalo yude ng'enyne ka iriwori gi ng'ato man kod hepatitis, kata ka uriworu kidel, ama kata yudo remo man kod hepatitis. Hepatitis C bende kapo ni yudo sindano chuoyi ng'at man gi hepatitis, fluids gi oriwre gi mage, inyalo yudo hepatitis. Koro hepatitis B gi hepatitis C gine hepatitis marach mogi, kendo gine maginego jowa, nikech ibiro yudo ka in kode to okine ranyisi, ma seche michopi osiptal tiyudo oseketho liver mari, kendo inyalo bedo gi gimiluongo ni liver cirrhosis, ama inyalo bedo kod liver cancer. To koro kisechopo stage no to yot mondo iwit ngimani kokalo kuom hepatitis. Kamano. Ma ka wang'iyo A, B, C ka achiel kod D nyaka E, A gi E emiwacho nitiere ga kod chiemo madonjo, kaito B en kotende kod body fluids, nitiere kaka pige mag dendi oriwore kod pige dend ng'at machielo. To wach maduong' miwacho no ka ani odhi to attack kata odhi to oketho chuny, omiyo chuny nyalo kuot, omiyo chuny nyalo bedo kod chandruoge mopogore opogore, koro chuny ok ti e yo makare. Mano ang' nokelwa e penjowa machielo ni seche ma ng'ato kuom ranyisi ni wacho kacha ni ka ng'ato pek to ber kipime, ong'eyo kaka chalne mondo mi kinyuolo nyathi timi nyathi chanjo mar hepatitis. Seche ma wang'iyo magi duto te mane mathoro bedo mang'eny, A, B, C, D koso E kata wang'e ni ranyisi ka liver osekethore. Koro B gi C e mang'eny, nikech wacho A gi E
obiro kaka mbululu ang'o koro gin en macha en gima ka hygiene ni mari ber to ok yot ahinya mondo iyude. Ae bende en gima kodonjo dendi ithiedhe to rumo, lakini B to gi C en onyalo dak e dendi kuom muda mang'eny, kendo gini ema gibiro yudo ni bang'e ng'ato nigi liver cancer kata nigi liver cirrhosis, chuny mokuot ama man kod kite ma ng'ato end up notho. Koro omiyo sirikal oketo mahino e B to gi C. Koro B to nyalo wuok kuom mama to dhi nyaka kuom nyathi. Koro B ni ema nitie kata chanjo. Ineno chanjo mimiyoga nyithindo nitie nyaka mar hepatitis B kuom chanjo go. Hepatitis C to en onge chanjo, lakini yedhe nitie minyalo miyi. Koro en gima kodonje dendi to samoro wuok ne tek. Emomiyo sirikal okete mahino B kama nitie chanjo yud chanjo. A be nigi chanjo, B be nigi chanjo, C to onge chanjo lakini yath nitie minyalo muonyo. To en yath mibiro muonyo kuom ndalo mogwaro mondo mi o clear e dendi. Ae to onyalo donje dendi to kinyal ng'eyo no donje dendi. Koro ng'eny ji chopo e osiptal kodeko. Emomiyo wadwaro ni sani sirikal oket ma ng'eny ji kodonjo osiptal, kaka kidonjo Kenyatta osiptal tibiro pimi kapo ni in gi hepatitis B kata ka in gi hepatitis C. Koro samitimo ni nonro, nikech kidonjo osiptal to wang'iyo ka in gi HIV, in gi hepatitis B, in gi hepatitis C, mondo wang'e jatuo mwadil godo. Nikech samoro chuny no ema yedhe duto te mimuonyo kalo e chuny. To sama chuny osekethore to koro thiedhi bende bedo matek. Emomiyo idwaro ni watim screening. Ng'ata kaw okang' makende mondo idhi atim ang'o, mondo idhi opimi hepatitis B gi hepatitis C mondo ing'e ni liver ni ber kata liver ni rach. To kapo ni oyud ni in kod kuom tuoche go ibiro thiedhi, to kionge go to be pod inyalo miyi vaccine. Vaccine imiyo joma tindo, imiyo joma dongo kuom hepatitis man kod vaccines. Ma wacho nen A to kod B nigi vaccines. Kamano. Seche ma ng'ato osebedo kod chandruok, samoro chuny osebedo kod chandruok, ni wacho ni chuny nyalo ketho kod kong'o mang'eny mabende wasewuoye ka onyalo dhiga moket ma chuny kethre mokuod mobed kod kite mobed matek ta tiwachonwa kata bende ni gik ma ng'ato nyalo chamo bende nyalo kelo kidieny machielo mar hepatitis. En mana ni kar yedhe mani wacho cha nitiere jomoko matiyo kod yedhe kuom ndalo mang'eny. Kuom ranyisi yedhe kaka mag HIV kaka ni wacho cha yedhe gi duto te kale chuny gi kale liver. Kuom ranyisi yedhe kaka mag TB imuonyo gi kuom ndalo mang'eny mokalo. Yedhe kaka mag kansa magi bende imuonyo ga kuom ndalo mathoth mokalo. Moro ibiro pimonwa kaka wamedo sudo ni to jogo matiyo kod yedhe kuom ndalo mang'eny to pok oyud kod hepatitis kata onge kod hepatitis, ibiro nyiswa kaka inyalo tim mondo mi wayude kaka wanyalo konyore kapok wachopo kanyo. Ranyisi ma kapo nono ni neno nikech nisewacho ni inyalo yude to bende ok ing'eyo ni yude. Koro kapo ni odonjo dendi en viral hepatitis, nyikwa Ramogi nyaka ng'e pogruok. Nikech wacho ni kong'o kimadhe ma too much to en bende nyalo timang'o, onyalo miyi hepatitis nikech obiro ketho dho chunyi. Ae jok mohero madho herbal medicine, imadho gimoko pim, gimok ing'eyo ni to ochalo nadi, en bende onyalo dhi moketh chunyi. Ae to nitie tuoche moko bende. Koro kwa bire viral hepatitis kae, wasewacho A, B, C, D nyaka E, koro ng'enyne ibiro yudo ka gichal, gibiro machal. Koro kidhi e lab ka gibiro ng'eyo ni to kara mane matimang'o, mane matimi. Koro ng'enyne ibiro yudo kiol. Mar ariyo, dendi inyalo gwonyo dendi. Inyalo gwonyo dendi sama liver ni okethore, yudo ka nitie enzymes moko ma dendi golo. Koro inyalo gwonyo dendi. Inyalo yudo ka idhi layo to iyudo ka lach no en yellow kabisa ama en dark. Obiro rateng', ok en lach ma kawaida. Nikech lach ma kawaida ok en clear, but iyudo ka odwa mana bedo
ratong matin, but koro moro ni kanyo Dr. Judy ka wadugo wuok e yweyo to kanye mwabro chako godo. Hepatitis nyalo donjo e del e yore mopogore opogore, kendo thor wach ka ni oketho chuny. Gimomiyo wantiere kod chenro ni odiochieng' ma kawuono wang'iyane kaka inyalo ng'ad tonde manyalo miyo iyud chandruok mar hepatitis. Yienwa wakaw yweyo ka waduogo to kar ranyisi kanye mwachako godo, kik idhi mabor, kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar $405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar $482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar $517 kende. Bed mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochnoa e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Winja pari, seche ma weche chal kamae, wano kwa tiga gi chunywa. Chuno wane nyaka watim gimoro. Ano katamra ni kikony ng'ata kae. In kambora achiel gi nyathino ngima unitie kama tek. To chuno ne nyaka resi. Ang'o ma nabiro timo mondo jokoge gi kik fweny ang'e gimoro amora. En ang'o miyo ng'ano ok donj gi mulago kae? Donj mapiyo piyo. Biro chuno ni mondo awuog oko. To an kawuok, joma ni oko te biro fwenyo ni KDM Bank nigi jokuoye. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo chandruok mar hepatitis ma bende wahingo odiochieng' ma kawuono mondo mi wapuonjre wang'e. To kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha ranyisi ma ka ineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni gimoro rach. Gima duong' ka ani okedo kod chuny. Chuny chalo ga rachungi ma bende gimoro amora kale manyalo kelo hinyruok e del nitiere kaka ogolo mondo mi kikel hinyruok e del. To kaponono ni viruses gi odhi moketho del kata tuoni kata kutegi odhi moketo chuny, to wanyalo bedo kod chandruok matek matamre gi nono. Seche ma pod wang'iyo ranyisi daher mondo mi apar ni namba mar SMS en 23600. Inyalo oro ote machuok kaka wamedo sudo to daktari biro duoko penjo kaka gimedo donjo. Ne wantiere ka akum ranyisi daktari kanye mwachak godo. Koro kapo ni yudo hepatitis, mokwongo ibiro yudo ka lachni opogore. Lachni yudo koratong' kabisa, ama obiro marateng'. En very dark. Koro mano negi chich. Mar ariyo ibiro yudo ka dendi ol. Dendi ol aola, gimomiyo ikia, then ionge gi appetite, seche moko inyalo ng'ok, seche moko iyudo ka iyi kai motamore gi nono, ing'ok. Wenge ni be ineno ka olokre ratong'.
to seche moko yudo ka in gi pain e joint, ng'ok, ich kach, ionge gi kwe e dendi. To sign mokwongo ma kineno go ng'ato ting'e ni liver okethore ting'i wang'e. Kendo ang'eyo ni ng'eny ji kidhi osiptal tineno ka daktari yelo wang'i mondo ne ane kapo ni nitie kaka oken kaka onego bedi. Koro gimomiyo ong'iyo wang'i nikech odwa ng'eyo to dibed ni problem ma in go ni nyalo wuok kata ne ne liver. Nikech nitie gik moko ma sama dendi, sama liver ni okethore to nitie gik mowe thuolo. Liver ni kanyo nitie kaka ogeng'o enzymes moko, but sama en kod injury tiyudo ka gigo owe koro giringa remo. Emamiyo ineno ga ka achiel kuom thieth, achiel kuom nonro mitimo ni kidonjo osiptal iluongo ni liver function test. Nikech liver ni en ema yatha mimuonyo nyaka kal kuno. Koro kapo ni liver ni rach to nyaka wang'e ni to koro ka liver ni rach to wathiedhi nang'o. Koro ineno ga ka itimo function mar liver, titimo function mar kidneys, mago te titimo ni remo tete iluongo ni full blood count. Koro kineno ranyisi gi achiel kuom gi to bed mochich. Sana kineno ka wang'i osechako bedo ma yellow to lach bende en yellow, to ng'e ni samoro gimoro rach gi liver. Then kodhi otim ni liver function test to bende ibiro yud ka enzymes ng'eny mokalore gi nono, tibiro nyisi ni in gi shida gi liver. Koro ging'iyo to dobed nang'o mokelo shida gi liver no. Kendo kaka wacho ni kidonjo osiptal, jatuo matuo kabisa ibiro yudo ka ipimi HIV, tipimi hepatitis B, tipimi hepatitis C. Nikech magi duto ka oketho liver to nyisore ni kata yath mibiro miyi ok nyal miyi kaka imiyo ng'at man gi chuny maber. Koro miyo kata kitimo ni test kik iwe ni itimatima, nitie gimomiyo itimo mondo mi wang'eyo ng'at ma wadil godo. Kamano. Waseya SMS 236 penj laktar. Daktari entiere kod penjo mowuok ir Mary, owacho ni owuok Homa Bay, penj na laktari no dhi osiptal, opime to yudi ni liver mare obedo enlarged 17.14 cm. Bende nyalo kelo ne chandruok, entiere kod 109 kg ratil mar del. Okwang'eyo nen kod higni adi, lakini kilo no nenore ni malo, to sasa ma ng'ato kilo ne ng'eny to organs mege dende te iyudo ka bedo gi chandruok. Iyudo ka organs mege dende te tiyo matek mondo oting load no. Koro omiyo kapono oyud ni liver ni en enlarged, to nyaka konyi, nyaka timni kendo nonro mamoko mang'en to ang'o momiyo en enlarged. Nikech nitie tuoche moko ma bende nie dendwa kama be gore kod liver. Ama kata ka be in kod liver cancer be inyalo yud ka liver ni en enlarged. Ama kata ka nitie gimiluongo no autoimmune diseases moko ma dendi gore gi cells meki, be inyalo yudo ka liver en enlarged. Koro inyalo mana tim nonro mamoko mondo ng'en to ang'o momiyo liver ni en enlarged. Aeto koseyud nang'o momiyo to gimomiyo no ematimang'o emithiedho. To nyalo mana duogo. Kata kapo ni otiyo gi yedhe moko mok ni kare to daktari biro neno. Kapo ni kata en cancer kata nitie growth moro momiyo liver no enlarge, ibiro nyise. Koro mago duto mana kotimne nonro mamoko. Kamano. Wantiere kod picha moro ka
ama bende nyisowa stages kata okange mag kethruok mar chuny. Thoth ne wawuoyo ga cirrhosis ka wawuoyo kuom kansa mar chuny, ka wawuoyo kuom weche mag kong'o kachiel kod gik mopogore opogore ma oganda tiyo godo maketho chuny. To gima neno ka ani kare otimore e stages kata levels, ok en gima timore atima dichiel. Ma wantiere kod chuny maber, ineno kako chalo yom, kendo ineno kako opogore apoga diriyo maber. Kae to mantiere kod chandruok, ineno koseloko kite. Mondo mi owuog ka Dr. Judith mochop nyaka tum kacha. Ma en process kata ma en thuolo manyalo kawo ndalo higni manyalo romadi. Koro gima timore, onego wang'e ni liver en achiel kuom fuondi mege dend. En emoduong' mogik kuom fuondi mege del. King'iyo liver, ibiro yudo ko owuok kora cham modhi nyaka kor achich. Ene organ maduong'. To bende gimoro amora michamo, ng'enyne thothgi gimoro amora michamo modonje iyi, kata muonyo yath kata tima nyaka kal kuom liver. Koro liver ni en fuondi ma muhimu e dendwa, to kendo ogore en gima regenerate mapiyo piyo mokalo. Koro nyaka rite mondo omi ochop kama koro entie cirrhosis no, bende osegore ndi to in bende okikonye. Nikech ibiro yudo ka liver ni normal to biro tiyo maber, oyom, oyawore kendo duogo mana kende. But samosebedo matek, to tek no chakore mos. Kaka imedo hinye, tek kaka en bende ochango to kuo. Ochango to samochango to chango gimbala. Koro kambel nigi obedo mang'eny. To koro yudo ko tek. Kawa kata dendi kani gimbeli, kawa kata ng'at mowang', ka koro mbala ng'eny ti yudo ka kanyo tek. Okonyal tiyo gimonego bed no tiyo. Koro kata kwa chamo chiemo, cholesterol, fats, ang'o, nyaka wang'en gigo duto kale liver. To timo excess, tidhi ketho liver ni. Omiyo warit liver wa mondo ochop kama koro en cirrhotic, ma en kod gik mineno makoro liver tek, to chalo gik man kod stones. Gino nyalo kawo kata mana 10 years. Koro miyo sasa imiyo liver ni injury, to chango kod mbala. Koro mbelni go kobedo mang'eny, ema koro wachopo kama koro en cirrhosis. Aeto cirrhosis no koro nyalo dhi mobed cancer. Koro kisebedo gi cancer of the liver, to liver ni emonego bed ni konyi kata yien moko ma imuonyo, to koro ibiro yudo kin gi shida kendo inyalo wito ngimani. Omiyo mondo liver obed cirrhotic, big hepatitis C, to gi kong'o ma ji madho. Kimadho kong'o excess, inyalo bedo gi cirrhosis. Ka in gi hepatitis B moko thiedhi, dongo, be inyalo bedo gi cirrhosis. Kata hepatitis C, be inyalo bedo gi cirrhosis. Kiwuok e cirrhosis, koro liver ni ok nyal timo tije, then idhi e liver cancer. Cancer of the liver to nyalo negi. E Kenya kae pod waonge gi liver transplant, kata ka gintie to gitin. Koro to liver en achiel, koro kiwite, ting'e ni ngimani bende timang'o, bende wito. Kamano. Ntiere gima Dr. Judith owacho kotenore kod tij chuny, to wacho kacha ni chuny otegno. Chuny dhano tek, chuny dhano tiyo tich mang'eny mokalo. To kapo nono ni okirite, samoro bedo kopimi kaka iwinjo wawacho ni wach mar hepatitis, to nyalo bedo kod chandruok kaka mwawuoyo odiochieng' ma kawuono ni. To gimolero kacha ni wan wawegi nyaka wakony chunywa. Ere kaka wanyalo konyo chunya, nyaka ikony chuny, nikech chuny namba achiel en achiel. Obo nyalo bedo 2, kidneys nyalo bedo 2, to ma achunya en achiel kama Daktari, seche ma ng'ato rito chunye, namba 1 iwacho ni nyaka pim tuoche kaka hepatitis, namba 2 ni wacho ni gik moko kaka kong'o nyalo kele mapiyo kendo mang'eny mokalo, ni wacho kacha ni seche ma okirito ngimani, okichiemo yo makare, koro ang'o nyalo bedo kod fatty liver, to dhi e kidienje mopogore opogore. Ponono ni hepatitis okothiedhi odhi chopo kanyo. Mane achiel kod kuom complications. Complication machielo bende nitiere koso? Koro kaka wawacho ni liver otegno, kendo liver gore matek.
kingen koro liver chopon koro en cirrhotic to bendin be isekonye isebedo kichande kabisa omiyo complications mantie en ni koro chunyi ok bi tiyo maber to yedhe te kalo e chunyi koro sami tuo chunyi be ok ti nyiso ni ka onego benwa mi yath 1 gram to koro wadhi mi half a gram koro gimo onego beni thiedhe dendi mapiyo ok bi thieth makare koro tuoche mang'eny biro donje dendi nikech kata thieth ok nyal mi makare nikech liver ni rach mar ariyo inyalo yudo liver cancer kiyudo to in ng'at ma chalo ng'at madhi tho nikech first ok wanyal replace liver nikech en achiel then liver cirrhosis in gi chunyi but ok otitijene makare then liver ni obe nitie kod gik moko motimo nitie kata mana proteins moko ma liver ma liver ema manufacture e del sama liver rach no gigi biro bedo maonge gik miluongo ni albumin gik miluongo ni gik moko ka vitamin K mabe ni gi roles moko e del ok bi yudore nikech liver ni rach kamano waka uyoyo ka waduogo to wadhi ya online kauno en World Hepatitis Day kendo daher mondo mi imed bedo piny wamed puonjore nikech kare nitiere gik moko ma wan wawege mwatimo maketho chuny bro konyi seche mikonye seche mijuange ma imiye tich moko nego beno tiyo obro kethore mochop molokre matek kakidi kamacha makoro konyo nyalo bedo matek namba mar SMS en 23600 or oteni ka waduogo to Dr. Judith dhi duoko penjo duto te mantiere godo kendo wadhi ya online mar simu. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, home of discount. Winja pari, seche maweche chal kamae, wano kwa tiga gi chunywa. Chuno wane nyaka watim gimoro. Ano katamra niki kikony ng'ata kae. In kambora chiel gi nyathino ngima unitie kama tek. To chuno ne nyaka resi. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Wakaniuliza ni nini mama, nikawaambia mtoto amezidiwa. Kumwangalia mtoto akapasi akiwa tu kwa mikono yangu. Osiptal ma Kenyatta yudore kama tek kendo. Miamoro yuak ni lakteche nyocha ojuang'o nyathine matuo ma otho. Ten migao ma thieth koro chiwo chik mar nono masira ma kamano.
You need, Mheshimiwa, to start positioning yourself as a national leader, not as a tribal leader. And I know many people won't like what I'm saying, but it's the truth. The first mistake that has been done in this event is speaking Kikuyu. Rawera moro ma Jakenya e piny Amerka osiemo wang' mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni othegre gi siasa mar akwede mag dhoudi. Bodies were removed and taken to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mortuary. Jopiny okawo chike lwetgi kendo nego achije ariyo ma itudo kod kuo mag ang'enge alwora mar Kawosh, Manyata e kaunti ma Kisumu. Penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en World Hepatitis Day en chandruok mamako ji mang'eny odonjo mos odonjo yore mopogore opogore to kipo kapo nono ni okopimi tibo yudo ka chuny okuot seche ma chuny ok tim maber nitiere fuoni mang'eny e del ka amok dhi tiyo maber nikech chuny ema nitiere kaka ochala engine mar del ma kok otiyo maber to gik mang'eny e del ok dhi tiyo. Daktari nitiere kod penjo ka owachonwa ka chani iluonge ne Diana kowuok Kibra e chuny boma ma Nairobi ka ne odhi e osiptal koyach to nofweny ni nitiere kod hepatitis B. Bang'e nonyise ni nyaka okonyre e osiptal maduong' konye uru kaka onyalo dak gi tuone onyalo timo nang'o. Koro bai wacho ni osiptal maduong' ok ang'e ni osiptal maduong' en nang'o kaeto en ang'o momiyo idwa ni mondo mi onyuol e osiptal maduong'. Gimomiyo mokwongo ago mos ne Diana to en ni tuo mar hepatitis B en tuo minyalo thiedhi. Kapo ni oonge gi tuo moro amora e dende, hepatitis B ne mantie, to en giminyalo thiedhe molal. Koro gimomiyo inyiso Diana nyaka nyuol e osiptal en nikech mondo wakony nyathine ma pok onyuol, nikech nitie kaka sama onyuol ka nyathi kalo to nyalo yudo tuo mar hepatitis B. Koro sama onyuol e osiptal nitie vaccine mibiro mi nyathi. Yena ka usimbo odhiambo kata waduoge chanjo midhi mi nyathini. Odhiambo, halo penje laktar. Apenjo ni ani. Wawinji? Chunya. Liver mara yuko kama bibisi kwa ni liver mara otimo mang'eny. To lasma daktari okelo kanyo bende tin na gara atima yele timo ko bende ndakuo. Oro ere kaka dikonyo. Intere kanye? In kanye? Ana Rarieda. Rarieda bisedi hospital. Isedi hospital mora. Ya sedi bondo disi kote kwa mo tin atu town. Mo nyisa ni kidi na beyo. At na ber. Tukuro liva na moto mama. Oro digo so kelo na last ma yero kaka daktari wacho no. To bikienda kontel bende tie. Koro daktari nyalo tanya nade. Owacho ni luonge no Odhiambo koa Rarieda. Koro koseyud ni chuny rach to onego imakri kod dakteche kama nonyisi ni chuny rach no mondo gine kaka ginyalo konyi. Nikech chuny rach, ang'o momiyo chuny rach? Koro onego ging'e nang'o momiyo chuny rach. En ni chuny rach ni itiyo gi fatty liver. Fatty liver. Kata jok ma madho kong'o, kata jok ma chamo chiemo moko winjore. Sana kong'o. Kimadho kong'o inyalo bedo gi fatty liver. Kendo kisemadhe kuom ndalo mang'eny inyalo bedo gi fatty liver. Koro gimokelo ni fatty liver ni monego wang'i. Kapo ne en kong'o to kong'o ne makoro nyaka itimang'o nyaka iduok chien. Kaber to nyaka owe. Kaber to nyaka iwe. Nikech kiwe to liver ni biro timang'o biro regenerate kendo biro duogo ka in kod liver maber. Kapo no yud kapok okethore marach. Yena kabisim Sam. Sam, halo penje laktar. Sam, penje laktar. Ani luonga ni Sam ka Migori. Machiegni? Ne notero hospital Migori. Asto noyudo gi hepatitis B. Bang'e ka notim na thieth. To nogi kama koro tek koro rectum mara nodinore ma chuno ni idhi ket na catheter.
to ne daktari nokona ni mondo amanyane pesa mondo tera go hospital maduong' to gino osebedo ga kachanda makata sama ntiere ni seche moko kobiro to ogomo makata ok onyal yawre onyalo kata gomo seche 6 machak tera machiere moko nodhi opo nyaka piny iya ni mondo godo misera to notamore. Koro gino osebedo ka chanda ga sairi daktari. Koro mana penjo ni to anya yudo nane nikech gini osemaya kwesa ni koro igare. Koro gima nyalo nyiso jawinjo wano ni samoro iluongo ni Sam. Samoro Sam kopogore kod hepatitis B ma ketho chuny ng'ato, samoro nitie problem machielo nikech owacho ni rectum ka winje maber ni rectum ne seche moko dinore koro onge gi kwe. Koro dware ni mondo ine jalony iluongo ni gastroenterologist. So gastroenterologist en ong'iyo tuoche kochakre dhogi kadhi adhiya piny nyaka anas, nyaka anas nyaka rectum. Koro kapo ni iyudo daktari maduong'no ma kapo ni owacho ni en Migori, so Migori ang'e ni nyalo yudo gastro specialist, kokamano tinyalo temo Kisumu kata Kisii to kotamore tinyalo biro kata Kenyatta. Koro inyalo mana nyiso kapo ni gisetemo to tamore ginyalo miyi referral nikech mondo ichop Kenyatta nyaka ibed gi referral. Koro kichopo to gi referral tibro timni nonro mamoko mondo yud kaka inyalo konyi nikech hepatitis B onego bed nomuonyo yath. Kaito wabro donjo kanyo Dr. Judith nikech kani wacho ni nyalo thiedhe onego bed ni thiedhe to yudo konyruok. Wabo mulo mano yiena kaw simb Naomi. Naomi penj laktar. Ariyo machiegni? Ariyo kata ando gi shida. In gi shida mane mami? Chunya na banga. To no kelo na ga tuo stroke no ba koro kana die pindo bilo chunya okuot. Kwa kenda kan nyalo konya nade. Erokamano ahinya yiena kaw simb Diana mondo mi wamak gi kanyakla. Diana penj laktar. Hello? Okay, Ruth, hello, penj laktar. Machiegni? Erokamano apenjo ni mama. Noyuda ka pek na hospital to noyuda gi hepatitis B. Koro de gini kama makaja kwenye hospital maduong' mar Kenyatta. Koro da penjo ni abang konyruok na yudo twins nikech na dhi ni scanning to nonyisa na nigi twins. Koro na penjo daktari ni hepatitis B ni nyalo miyo kelich na shida kuom nyathi achiel nikech bang'e no na wito nyathi achiel kuom tuo mana yudo. Koro na penjo daktari ni kapo ni hepatitis B ni be nyalo bedo gi tudruok e wito na nyathi. Pole sana Musaini. Koro Ruth, aneno ka penjo go ng'eny. Ageno no kwa we walk ok bi will. But adwaro mondo wawuo e mar nyathi matin monyuol gi miyo man gi hepatitis B. Koro achon ber ka miyo ni onyuol e hospital nikech konyuol e hospital chanjo mimiyo nyathi nyathi seche mokalo sami nyuole to kalo e yor nyuol no emobro gamu onyalo gamo tuo koro dware ni samo nyuole anyuola ni timiye chanjo imiye chanjo makapono yudo tuo to dhi gole dende ai timiye kod machielo matimango mageng'o ne mondo kik oyud tuo. Koro nitie chanjo ariyo mimiye to chanjo gi ibro mana yudo gi hospital, ok inyal yudo gi kuom nyamrerwa. Ibro mana yudo gi hospital kendo hospital maduong' nikech ok hospital yoyote ibro yude chanjo ariyo gi. To nego bed ni miye nyathi within 72 hours kang'eny. Onego bed ni miye mapiyo manyalore to konego kal 72 hours kapok nyathino yudo chanjo. Koro sami dhi hospital tibiro lerni maber ni in gi hepatitis B to mondo wakony nyathi kik yud tuo onego watim magi. Koro yudo ka gichako konyi maka yath ni hospital kata kaka Kenyatta timiyo nyathi kosenyuole ni timiye nyathi. Koro geng'o ni nyathi mondo kik yud hepatitis B kendo imiye makapo no yudo to
ikonye. Koro mama nowacho ni onyuolo, mano koro waduoko mama mane ni Kibira, mane penjo gimomiyo nyaka odhi osiptal maduong'. En nikech osiptal maduong' nigi chanjogo, kendo ibiro yudo jolony ibiro miye seche mowinjore. Aya, mama manowito nyathine mos ahinya, ok ang'eyo ni nyathine nomi chanjogo, nyithinde ariyogi, ok ang'eyo ni nomi gi chanjo, samoro maybe ne en gi complication machielo, nomiyo nyathi moro cha notho, kapo ni nomi gi chanjo gite. To ok wang'eyo, to kapo ni mama nigi tuo mar hepatitis B, chanjo gi nyalo konyo nyathi mondo kik yud. Yena ka usimb Masi, akwayo ni mondo mimani mobed simu mogik wayudo thuolo mar duoko penjo mantiere gi kapok watieko chenro sa ma yawanga mokalo. Masi, penj laktar? Daktari, nilikuwa nauliza. Okay, kama umeanza medication, umeanza medication ya hepatitis B. Anza tena Masi, anza tena. Nauliza. Niko under medication ya hepatitis B, huwa napewa dawa na meza daily. Sasa nilikuwa nauliza, for how long will I be taking that medicine? Ama kuna duration yenye at least mtu upewa juu nimeanza kumeza hizo dawa since last year mwezi wa 7. Asante Masi. Masi mondo watie gi mare. Watikre gi Masi wadogo kocha. Koro Masi yath mar hepatitis, tuo mar hepatitis B en tuo matek thiedho, kendo inyalo muonyo yath kuom ndalo mogwaro. Ndalo mogwaro ndalo adi Dr. Judith? Ema kora bire ni seche mimuonyo yath nitie pim mipimi, bang' dweche 6 tipimi, ok ang'e ni pimega, bang' dweche 6 tipimi, ing'iyo kapod in kod virus go, ama kapo ni antibodies emantiere. Koro kapo nitie virus go tibiro dhi mbele. Kapo nitie virus go tibiro dhi mbele. Inyalo muonye kata for life. Lakini biro lure ni samo pimi bang' dweche 6 to yudang'o. Koro en ni nyaka idhi e pim, imuonyo yath tidhi e pim, to kopimi, ok ang'eyo kabe osega doke mupime, nikech onego bed bang' dweche 6 to nitie pim mitimo. Bang' dweche 6 to nitie pim mitimo. Koro kapo oyud kapod viral load mar hepatitis B no pod ni malo, to pod idhi mbele gi yien. In fact, sani nonro wacho ni seche moko inyalo muonyo yedhe go kuom ngimani te, mana kaka viral infections mamoko. To ka opimi moyud ka viral load odok piny, to inyalo timang'o, inyalo nyisi mondo iwe. Koro bro lure no pimi tang'o moyudi. Nitie jawinjo moro manowacho ni nodhi osiptal to yud ka dho chunye okuot. Adwaro ni nyikwa Ramogi ong'e pogruok mantie e liver, although giduto waluongo gi ni chuny, to nitie adundo, to nitie chuny. Koro mare kaka owacho cha, nenore ne nigi tuo mar adundo, ok en tuo mar chuny. Koro tuo mar adundo pogore, kendo kanoyud adundo ne is enlarged, to nego odhi one jalony miluongo ni cardiologist ema biro konye. Chuny, to nitie jok molony e chuny, to kamano tibiro yudo jalony miluongo gastrologist. Koro ema biro konye. Koro onego wang'e ni ka in gi shida mane tidhi kuom ng'a. Koro magi duto kichopo e osiptal, kaka osiptande madongo, to kichako wacho motim ni pime to ging'e ni iteri kuom ng'ani kata iteri kuom ng'ani. Kamano. Ne wang'eyo kacha wach mar chuny mokuot, wach mar ranyisi mag olo, winjo ka ranyisi gi ng'eny mokalo, hepatitis winjo ka ng'eny mokalo kuom mine mapek. En gima common, en gima ng'eny, to ponono ni ng'ato yud kod hepatitis, ntiere kihondko monego bed ni mako ng'ato, koso en wach mane madinyisa oganda wa ma samoro se yud kod hepatitis, to samoro kihondko moro goe kata luoro moro make, en ang'o madiwach ne oganda wa duto te? Koro gimomiyo wabiro wapuonjore ka en ni mondo wagolo dok e it jowinjowa. Kiyudo hepatitis en tuo manyalo donjo e dend ng'ato moro amora. Kendo wayudo ni kata miyo nyalo miye nyathi. Ta wayudo ni hepatitis marach mogik en hepatitis B to hepatitis C. But koyude chon, to en gima inyalo konyi mathiedhi. To ka ok othiedhe, tibiro neno ranyisi go, to seche moko ng'ato dhi owuondi omiyi yath mar herbal imadho, to ranyisi go lal, to gino omedo donge dendi.
Koro seche mibro realize tiyudo ka en gima osedongore ma koro thiedhe tek. Koro miyo nyaka ikaw drugs kuom ndalo mang'eny kata kuom ngimani duto. Koro en mana ni kineno ka gimoro ok ni kare e dendi to dhi osiptal. Then onego wang'e ni hepatitis B iyudo nang'o, hepatitis C iyudo nang'o. Hepatitis B iyudo ka iriwori gi ng'ato man gi tuo. Man gi kutegi. Yes, sexual contact. Koro seche ma u exchange fluids tibro yudo kinyalo yudo hepatitis B. To sama in gi oben sexually transmitted disease. Kapo ni ok miyo omiye nyathi. To mostly bro yudo hepatitis B through sexual contact. Mak mana kapo ni nomedi remo mantie kod hepatitis B. But ng'enyne en through sexual contact. Koro kata kwa geng'o HIV, ng'eni kata hepatitis B bendi geng'o. To gi tuoche mamoko, STDs moko ma wang'eyo. Koro waritre uru e yo mora mora, ok ni HIV kende a sexually transmitted disease. Hepatitis B ben sexually transmitted disease. Koro joma chuo ritru joma mine un bende ritre uru, to kapo ni yudi hepatitis B kikibuoga ahinya kidhi osiptal tibiro konyi. Erokamano nya Dr. Judith, adok erokamano mathoth en odiochieng' makende World Hepatitis Day, kaka chenro mar penj laktar watemo mondo wagol odok e it oganda wayud kaka wapuonjore kendo wakonyore. To mondo wagol twagni e studio ka ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Athiete osiptal maduong' Kenyatta National Hospital, Accident and Emergency. To kidwa yuda privately to inyalo goyo simu 0745 442 020 0745 442 Koro kigoyo namba no tibro yuda. To kata kokiyuda nitie receptionist mabro mako simno, we nyingi to gi namba ni ma simu, to kabiro tabiro gocho ni to wago mbaka. To en mana sim mar tich. Erokamano. Kori go esa tich. Erokamano ahinya Dr. Judith, ne jogo picha mawa wadwoko ni erokamano makende ne director na erokamano nya Alex kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja. Kawuono en World Hepatitis Day. Kapok ing'eyo chalni tematek mondo mi dhi upimi mondo mi ing'e chalni. Koyudi kode daktari owacho inyalo thiedhe kata ka ndalo to inyalo konyi. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo orituru masani ka wawacho ni ngima oriti masani. Thank you, daktari. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyikwa Ramogi
Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda luka pure kota eka ni